Tok chik kata tok katiba. Koro iyudo ni sani mago gik ma IEBC nyaka bedgo gadieri, nyaka giket gigo te e mesa sama koro gidhi giromo ma gidhi wuoyo ni. Nikech ka ok giketo gigo e mesa, Trevor, to wabiro bedo gi case nyaka odiochieng' achiel to kiny wan gi yiero. Inyalo paro higa 2017 gima notimore. High Court no nowito oko jochung' te manochung' ne yiero constituencies 290 mochuno Court of Appeal obedo piny gotieno mogolo decision mane High Court ochiwo, doho maduong' nochiwo. Mane kaka wasebedo Kenya ka. Koro ka kok gidwar ni weche gi odhi kaka nyalo dhino, Trevor, to nyaka giwuo gi jopiny. Jopiny nyaka wuogo. King'iyo pend katiba ma Kenya ka mar 10 wacho ni jopiny nyaka iket kanyakla e wach moro amora ma gidhi kalo kaka commission. Gimoro amora ma gidhi timo nyaka giket kanyakla, to kik giwe ni media kata jofwambo gi keyo ema manyogi sani. Ka ok gimiyowa plan no, ma ok ging'iyo ni to weche madwarore sani gin mage, ma ok ging'iyo ni to weche mag chike mage manyalo wuok e wachni, wabiro ibiro yudo ni kiny wadhi go kura to kawuono wanie court. Wanie. Koro an dwacha kata paro mara en ni ka commission mar IEBC ikore, ikruok margi onego ging'i ni to ere gap moro amora manyalo dong', ere fuok moro amora manyalo dong' e wachni manyalo miyo ng'ato ringo dhi e court, kata fuok moro amora manyalo dong' e wachni manyalo miyo jopiny geno margi bedo maonge. Ing'e ni wach geno ni, Trevor, en wach malich ahinya, nikech kopo ni geno onge kata itimo mana gima ber, ji biro mana wacho gimoro, wach moro nyaka wachre nikech gik moko ma ok beyo misetimo. Kenya ka kata tiyo e ofis moro amora mar sirikal, Trevor, tek ma ibiro yudo ni inyalo timo weche mabeyo kata mana 10 to achiel moro bagi, achiel ma bagi no ema koro bedo ni en mbaka maduong'. Koro duol mar IEBC nyaka bed motang' ka ging'iyo ni to gin ang'o ma ginyalo timo sani maluwore gi jopiny. Professor nyo wuoye voter education, puonjo jopiny koluwore gi weche mag yiero. Aparo ni higa 2022 ne ok otim civic and voter education nikech pesa ne onge. Ageno gi pacha ni sani IEBC nigi pesa moromo mahino margi onego giket e puonjo jopiny kochomo yiero mabiro ni. To ka ok gitimo kamano, ni giketo ni weche ma josiasa wacho ema giduoko, gidhi ketho sa. Be mano be mbaka ma adwa ni wadonje wach mar duoko weche ma josiasa wacho no. IEBC notimo makosa nyoro kane giduoko ja